mar governors kaachiel kod ten migao mar thieth, omenda kod jotich kanyakla kod jakom duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho chopo e romo ma kawuono. Komitino noseo governors kuom nyiso od bura chae bang' rem chopo kata oro ng'ato ka bende gi bwogo mar medo fwai ma imiyo joma orem chopo e nyim od bura kowuok e siling' 500,000 nyaka $1,000,000 e kinde mabiro. That means I'm suggesting this meeting cannot go on without COG and all other important stakeholders, and put them on summon as soon as possible, as our standing order says, so that we have all the players on table and come up with a resolution to save the lives of Kenyans. Honorable Sifuna and Honorable Ledama, that when your bill on the summons comes to the National Assembly, we will actually raise the figure to 5 million. And we'll be able to make sure that there is arrest and even imprisonment for 6 months, so that it becomes a lesson, so that we can be able to enforce. We are in agreement with you, and you know I'm part of the team in the National Assembly that will make sure this will pass. So failure of COG to attend this sitting, and all those who are invited, even with the apologies that were received, the decision of this joint sitting, the honorable members of the National Assembly and the Senate, is that this meeting is adjourned and the relevant cabinet secretaries be summoned as per our standing orders on 2nd of May 2024. Ruok mar jopuonj mar Kuppet sani koro kwayo piny owacho mondo ondikie tij jopuonje maromo 46,000 mosebedo katiegore kata interns kendo migi orak mongirore. Jalup jagoro mar Kuppet Moses Thurima owacho ni kaluwore gi dwaro mar doho machungo ndiko jopuonje ma kamago, ng'ikruok nyalo bedo e skunde mag secondary madundo ka Kuppet bende kwayo piny owacho mondo ochiw omenda ne skunde e saa mowinjore e kinde ma skunde ichano yaw juma manyien. Intern teachers are the backbone of JSS. If their contract remain in limbo, service delivery in GSS could be irreparably affected. Kuppet therefore calls for an immediate assurance to the intern teachers their contracts will be upgraded to permanent and pensionable terms, because if their contracts have been stayed by court, as we open the schools, the situation will be terrible for the learners. At the same time, schools are yet to receive their disbursement of free day secondary education, better known as capitation funds. The 16 billion that was released in March this year still left big gaps in what is owned by to schools. By the end of the first term, the institutions received Kenya shillings 7,800 per learner instead of 11,122, which means the financial situation of our schools are in a very bad situation, and we are asking the government to move fast to release the funds. In high schools, Form 1 and 2 have not received the course books, which means what they have done in the first term of this year was just guesswork. So you can imagine how the level of quality education has been hampered. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleopas Malala okwayo jokanyo ma Nairobi mondo obed gi kwe kaluwore kod kethruok mag masinde mane sik ng'ulo oko pande mag jolut ombulu kowacho ni gin gik ma irango kendo chenro mar yiero biro dhi nyime makare.
kanoloso e tesen luto ombulu ma Omolagar mantiere Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Malala nopuoyo kwan mamalo mar oganda manochopo e yierono kowacho ni mano ranyisi makare ni demokrasia nitiere e duond burano. Osingo ni yiero itayo makare kendo duoko ok bi bedo kod ng'ikruok moro amora. At least for this station, so far, only 2 out of 10 people are able to vote. So it is quite a big problem of great magnitude, and you can imagine that if out of every 10, only 2 are able to vote, then it is something that in the course of the day, we need to see how the party is planning to resolve that. So in a few hours, we will be able to say whether we are conducting a representative democratic election or whether we have had a sham grassroots election. 1 or 2 issues in Nairobi County pertaining the register. Some of the people who woke up early in the morning did not find themselves in the register, and I want to believe that is just a technicality that the National Elections Board is able to deal with. Immediately have liaised with them and they are up to task, and I'm sure by midday we will have resumed voting in all those polling stations that had stopped. So people should be patient with the voting exercise. This is the first time you are using the digital platform. 1 or 2 hiccups is expected to happen, and therefore tolerance is highly recommended. Yiero maduong' bura mar ODM mano winjore ochakre odiechieng' ma kiny tarik 27 koro chor nyime kaluwore gi koth mapek makelo oula mager e moko kuom counties ma pacho ka. Cleopas Oluoch negi mathoth. Tarik 3 dweni mar Ang'wen duond bura mar ODM ne olando chakruok yiero mag duond burano e gwenge kochakore tarik 24 ma en odiechieng' makiny kendo nonego rum tarik 30 dweni. A further timetable covering the next batch of counties shall be released in due course. E obok mare ne ute fwambo odiechieng' ma kawuono jakom ma ochung'ne weche mag yiero e duond bura mar ODM Emily Agnes Awita oyango ni gichoro nyime yiero go mag ODM kaluwore kod oula momonjo counties 4 manonego bed ni bage yiero. Yiero go mag ODM manonego chakre tarik 27 dweni ne dhi timore counties ma Kwale, Busia kod Siaya. Kochopo tarik 29 mar dweni yiero go ne dhi chomo counties ma Kajiado, Migori kod Wajir. Tarik 30 dweni yiero ne dhi bagi counties ma Kisii, Vihiga kod Murang'a. Tendo ODM olero ni gibiro chiwo tarige ma ibiro time yiero mag ODM kendo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Grup mar mine magombe ward ma Lego West e county ma Siaya manochaki higni mag 80 oriwore kamoro achiel mar gero kar thieth ma Kaluo e ward no. Klinik ma Kaluo no oduoko chien kwan mar mine mapek makonyore e dala ka e kinde mokalo jodak ne wuotho ndamo mabor madirom kilomita 20 mar dhi manyo thieth osiptal maduong' ma Siaya. Grup no yango ni gibiro timo maginyalo mar jiwo jodak makono mondo ndikre okumba mar thieth. Purpose, the Triumph Health Facility. Wan mond Gombe miluongo ni Gombe Women's Group. Wan ema ne wachung'ie gedo mar osiptal ni. Kaluo Health Center ni iriwa ne mane wachako wachne. Kane waparo ni wabor gi Siaya, hospital ma Siaya mane en hospital achiel kende e gweng'wa ka. Koro ne wakwayo sirkal bono omiwa loni mowayiero ni wan osiptal ma mondo wager nikech mine ne tho ka nyuoli e udi, nyithindo tho, jomoko nyuoli e kor wang'a yo, ne kwadwar ni mine omed thagore kamano. Mond Gombe wasebet kata kwa wadwaro partners moko manyalo biro konyowa ka. Kaka kawuono uneno ka partners ng'eny partners gi Mond Gombe osedhi mobet kodgi. Ok wawe ni sirikal timo gimoro amora. As a community wabe wang'e ni nitie gima onego bed ni watimo. Maka wan kae to wabiro kata gi partners moko
kaka foundation mar osuptandni nokonywa kod Sida Sweden kane pesa mane wantiego matin ne okoromo. Wase kata dhie conferences mwang'eyo kaka indiko proposal. Kata wa mama mane kia ndiko proposal sani ong'eyo kaka ginyalo ndiko proposal. Kaunti ma Siaya e kaunti mokwongo chwalo chenro mag doho machiegni kod jopiny. Justice Ann Koros ma e doho mamalo mar alwora kod lope e kaunti ma Siaya owacho ni koyaw doho ma usigu kod yala e kuonde chung'o od buche ma Bondo gi Gem, ka chung'o od bura achiel kende ema biro dong' maonge doho e kaunti no. Justice Koros owacho ni yawo doho e thoth sub-counties ma Siaya nyiso tudruok machiegni kod sir ma jodak ma Siaya osebedo ka chiwo ne bad migawo mar doho. Owacho ni sub-county ma Siaya duto te kende emodong' ma onge doho, to ibiro ger achiel kuno machiegni nikech sub-county ka sub-county owinjore obed gi doho, ka county onego obed gi doho mamalo kod doho mar alwora gi lope. Kuchukua hii nafasi ni shukuru serikali kwa kuleta koti hapa Yala. Nina matumaini hivi karibuni itakuwa inafanya kazi. Kama vile mnajua ya kwamba hapo mbeleni tumekuwa na changamoto sisi kama wakaji wa hii sehemu, na wale pia wanatoka in the neighboring sub county, wote wamekuwa wakienda kule Siaya. Katika Kenya mzima, county ambayo ina lead kwa koti kuwa karibu na watu ni county ya Siaya. Kenya mzima. Na inaweza kuonyesha kwamba watu wa Siaya wako na ukarimu, kwa sababu sisi hatuwezi enda kujenga koti mahali popote. Lazima tupate support ya kwanza kutoka community na kutoka county government. Sasa tunakuja pia kushukuru kwa sababu hata kama ndio tunaleta koti, lakini pia nyinyi mmeweza kutoa kitu inaitwa nini shamba. Let's take this idea of having a court in Game positively. Ambassador, I'm told there is land already allocated across for building of a prison. You know, courts na prison zina uhusiano ya karibu kabisa. Sirikal mamalo kokalo kuom migawo mar kunyo mwandu manie bwo lowo oloro kuonde 9 mag kunyo e kaunti ma Migori mosebed kitayo maonge license. Koloso e kaunti ma Migori e apedha mar kuonde kunyogo, jagoro maduong' mar migawo mar kunyo mwandu manie bwo lowo Elijah Mwangi olero ni sirikal mamalo osebedo ka koso yuto kaluwore ni kuonde kunyo mang'eny e pacho ka onge gobok mag sirikal. Mwangi wacho ni ne gimako achije 32 mosebedo ka panjo ne sirikal, ka 29 kuomgi gin jopinje maoko, 2 gin jo Kenya. Mwangi nosiko na achijego kaachiel gi jomoko ma pod kunyo e ataro mar chik ibiro kawnegi ondamo mager. Apedha ma kamano otim bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki chiko ni kuonde kunyo maonge obok mondo lor chakre tarik 25 dwe mokalo. The government of Kenya has been losing revenue due to these illegal operators. And we are here with the county commissioner, the county security team, to enforce the orders of closure. Going forward, we shall be here for the next 7 days, and we are going for the mining operators who are doing it illegally, the leaching plant who are doing it illegally, the erosion plant that are doing it illegally, and those who are doing smelting, and those who are also doing trading. So be ready. If you don't have any license in Kenya to mine, to deal with the minerals, the government of Kenya, as you can see, flanked by all these security officers, will come for you. So we are calling upon illegal operators in Kenya to cease operations. Yena monda goni erokamano kuom miya thuolo mari e thuologi mane wakelo ni weche manyien makagi kacha. Waikore mar kelo ni mamoko koromo saa 1 e chenro mar Ang'ich Welo kendo saa 3 koimore. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.
Tindo tikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa nandi mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ndi nochote byamate yanenengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko